Wuod nyabura chiwo maber. Apako Jehova Nyasaye. Ini chiwo nade? Chiwo ma fine, thank you. Chiwo mago chonga piny malemo. Machako odiochieng' makare. Dan. Okay. Mini. Anitimo no, koponi timo diri gimi wacho no, titimo maber kabisa. Wuod nyaboro ing'eni chandruok mako ji mopogore opogore e piny ma wantiere ni, to sama chandruok omako ng'ato nigi chung' kode. Wawinjore. Mana dier. Bi ing'e landlord. Landlord ang'eyo. Landlord kindi chalo godo nade? Mara teno osiepna. Mari osiepna. Iluonge ni Jakisa. Iluonge ni Jakisa. Wuoyi makwacha ahinya. Okay. Samoro ka tegno, tachuode kata 3 months ahead. Oh yes. Koro sama onuang ka poka chulo, to kodonre koda. Ong'en baba ni nyaka beni otuo. To seche ma sama tegno to 3 months. Oyino osiep. Mano 3 months ahead chudo. Achuode dwe mar kaka sani wone dwe mar 7. Ichuade nyaka dwe mar 9. To wuod nyaboro seche moko be nitiere ma piny ok bed ga maber. Ma instead inyalo bedo kod gope mar dweche adek. Mar dweche adek. Yes. Seche ma ichule dweche adek. Moods ge kudi chalo nade. To seche ma pondo ni leo nikech imbe nyalo tami. Seche moko mi leo ma dweche adek ok ichule. Landlord chalo nade. Mara to ber. Nikech yen ka chule koro wechalo ngama wuogi landlord landlord ste. Okay, mara to ber. To landlords mamoko to knel yieni kata dwe achiel rum kapok ichul. Kata dwe 2. Tin osip mane kindu ka en pesa. Mane wala mutimo kod landlord. Ma kichule to mor. Ko kichule? Mano kiei. Koro. Osipna mor landlord ne otho. Pole mokwongo mano fine. Mar ariyo, pile koponi chandruok nitie, tichung' kod ng'ato. Koro gima chande father, advise me. Wasol koso kik wasol. Ne landlord. Apinyi chaki lokuri ka mi penja men landlord matek tin mi sepa kaka inusip landlord cha. Landlord ne otho. Nyasaye okawe. Otho tarik adi? Tarik weng'iyo poko ike. Pod ikruok dhi mbele. Ikruok dhi mbele. Ong'ato tarik 5 kane wacho. No, liel nyalo kata mana. Pesa tarik 2. No. Liel nyalo kata maki kata ka piny tek. Mano does not mean ng'ate weto. Nyaka tim ikruok ma ike. In ng'eni chandruok neno. Bise fwenyo ni chandruok nyalo neno ka in nono tipoke yudo pesa. Landlord. Chandruok neno. Landlord otho wuod nyaboro. Un kaka tenants jok modak e iye ka. Mi roll we nango ka landlord otho. Kano titwa maber. Okiwinji. Okiche kuri chako classification. Monyalo wen wakna dwe achiel moro kal. Wuod nyaboro mi wuoyo kamani mako kinyisa kindi gi landlord nicha. Landlord otho. Wan kaka jok modak e landika. Watim nango. Remember. Rest in peace landlord. Kaka corona COVID-19 no mako jini. Ng'at mani gi ute. Kinyise ni jatelo. I'm very sorry. Kamani ichulo wadugi 50%. Iwinja. Wadok chien. Wena kata mana dweche moko adek kata dweche moko 2. To penji ni to dire managedo. Corona de nitie. Ma landlord. Mok nyal yie mondo dewi kata didi. Embe koro chando kogore. Otho. Wuod nyaboro landlord onindo. Mokwongo rest in peace. Ok mano tiwacho gi ji te. Joma dwari nyaka joma jonyiego. Ousna ode kama dake ni. Koro migapi kaka tena nenang'o. Rest in peace. Kende. Oromo. Oksol. Alemo ranyola me. Odong maber. Nyaso ke juny marehemu kamokwe. Basto jok modok kane ochak laro mwandu gi bagni. Yuwil gi ret. Kigi choke. No, kwa chok bwana. Lalo nok chok ko pa. Ajajaja. Ok choki. Ng'ama nigi landi. Do, okay. Ng'ama nigo chandruok ok maki. Make lakini. Osekoro nyako dogi e drawing board. Hey. Otodong. Pesa no choko gi liyo. Na pesa moko matin to choko ne. To kaka no kawo teno. Mano katim. We ba wach wane liel. We ba wach. Dala FM. Ma deni so mar ka kele duri dan no ko to mano ka sol ne. Nango, oken watin. Gimana wajar pesa di ot. No. Yes. Lilian. Sala de que no se debe wadu de la historia de la mujer. Okay.
Landlord wadwa. Apare daki. Kuswede na miki alerni. Antire ba. Oka wud ma landlord otho. Itimo nango kaka ngamo dake land usolo. An kaka an Michael Kimo maru yoba migowa. Anyalo mana chulo pesa mar ot kapo ni an go mondo gikonyo moro to pesa mar ot to chuni. Ya ura inya. Manya kwa adunga jope jalejo wote kamerata. Koro to lamno to koto. To niko chape dakpo de kanyo ndalo mang'eny. Uno siepe. Abro chulo pesa. Ichulo pesa rent koso solo. Ibro solo. Abro solo. Mok ing'iyo ni kindu ne chalo nade. Nikech ode no de bed ni ode no onge kanyo to bende mbot yud upstairs. Koro ode ne bedo dak ndalo mang'eny. Nyaki solo. Omera in gi chuny bwana. Mano gweng' mane mo. Ija Kristo. Bwana Sida. Landlord mano boss ni bintu mano siepni. Ni ne grant ne 1-2 months. Ore ne mana cha donjo go. Mano tait mare. Ha? Nyaki di usol mu yuwagi mu di dala kaka kiba tuo ni yo tena mwa kama chuguru kaka fada mwa bunga. Okada ko bungo mero Osida. An milimani. Dako bunga kama Não não agachaje. Pastor Boasini. O senhor Pastor Maurício vai assistir da galera. Quem é que eu Pastor Maurício Agusi e Pemaungi? Unya por bacha no tek. Inyo kusip na mor konien gigowi mar rent. Mane mo chulo mondo dhi omak migao. Nikech adier gimoriwo ing'eni ok dagi wacho ni ane ot achiel ne manyaka ne chak dagi kibiro dong samoro idar. Ichak idhi kama chielo. So gimoriwo en ang'o? En pesa. Mabe kok imiye to en mana wach. Bwana Father luore be kaka ng'ato ng'iyo kod landlord. Ng'isi ni anto landlord na to sina osiepa. En ng'at ma samoro anyalo chule kata mana dweche 3-4 mbele. Sama ini go. Sama ini go. To sami onge go. Ko bany sen jadolo. Ne jatelo. Miya dweche 3. Bomia. Samoro dwe machielo kalo Felix en nang'o inchela ba wang ti tutama wudma. Ka nitie dongi neno kaka mi wang ni to ba obaga. Unya bro waelewana. Ko nyalo rengo. Kiwuoyo kata dhiang' matin. Kiwuoyo to ng'ama longo nde. Miwa ni timo kamano.